weche matimore ka wado timo compensation mag victims liendi kama kuma golie oko en ni giyudo nafu ni joma noyudo chandruok e lweto bila chandruok ne ok owuok ma lweto bila kende obila be nohinyore so wawuoye jok manoyudo chandruok kane gidhi ng'anyo whether ne ng'anyo manyuol kata ng'anyo mane jomoko invade joma noyudo chandruok giendi ni gin jok mane koro sirikal neno ni onego bed ni wang'iyogi basically kwa chako kama to wang'iyo ni sami itimo gini endi mana kaka iwinjo ka Excellency Dr. William Samoei Ruto wacho ni oko jomoko nyalo kawe ni en admission ne otimore kamano but you see now gima wang'iyo en ni number one wang'iyo ni hinyruok moko notimore now hinyruok kaka ne gitimore is another story wanyalo nono bende wang'iyo kadhi mbele number two en ni victims mana gigo timore they matter they are part and parcel of our society omiyo kwa biro kaindi to wang'iyo ere the best way ma the nation nyalo timo healing this thing as it were okay the word compensation mi wuoye kani samoro ochando ji but gima duong' mantie kaindi en yueyo wang because you see compensation in its real meaning en ni kane in oduoki kama ne intie kane pok act notimore to ma ok duok ng'ato kama intie kane pok act notimore en mana ni wakelo wayueyo wang ni kata ka koro iliro liel moro to osiepni moro obiro ni to biro ni gidhiang gimo biro ni go endo obiro ni mana moro ywe ang'owa mondo yueyo wang but now let us look at how these things happen. To yueyo pi wang makamano ma ilose Dr. Abdul. Yueyo pi wang makamano en ana yueyo pi wang gi pesa kende moromo kose jogo mano timo maundu makamano. Kuom ranyisi wantiere kod nyithindo ma bende no chiel gi magine kinde mang'anyo. Mago gin nyithindo mane ok ng'anya. Tiyudo ni nyathi makamano no tho. To obila mano timo maundu makamano pok okaw ne ondamo mora mora mar ratiro. Bende bro bedo ka yudore mar yueyo pi wang be kose pesa kende moromo. Now, let us wadhi gini step by step. Now kama wantie kani wan gi kaka ne victims go noyudo hinyruok mopogore opogore. Now mai kama golie mokwongo nikech ang'eyo ni majority of them ibiro wach ni obila to majority of them obila be ne ok otim nade ne nohinyore. Now the victims mantiere kande wan gi victims chieng' nyadiriyo wan gi victims nyadidek awach kamano wan gi the citizens manohinyore ma ne gihinyore samoro ne gihinyore ni en excesses mag obila samoro ne gihinyore ka ji nie stampede ji ringo kon gi koni samoro ne gihinyore ni gimbe kane ibag kata idwa keji to gimoro otimo gnade omako gi so those victims mag citizen wan gi victims number 2 ma en the security forces ni neno kaka kuonde moko ma nentiere iro ka police no kane ogogoch moro ma ochwe remo to timo nade mago bende gi victims to victims number 3 ne gin property owners jok mane gigi omonji jomoko kwalo jomoko lut jomoko wang'o bas gimoro no wang these are victims ma ok gin victims ma police mano timo nade ma ok police mano dhi odonjo negi so compensation ni kaka ineno ko okaw all these victims ni wan gi the citizens mano hinyore wan gi the security forces manitiere kata wan gi the property owners motimo nade manitiere gima ng'eyo miwacho kaendi en niya nitiere that police officer ma tich ne onego bed ni protect lives and property to man ne ok otimo nikech iyudo ka ng'ato ting'o bade ma gimo ting'o lwedo timo nade onge ichaki chame lisasi I cannot be here to defend that en ni nyaka obed ni the law takes his course ne jogi mondo gimre kum mimiyogi commensurate gi act mane gitimo nade gi act mane gitimo once they have been found to be guilty omiyo maendi en gima ok anyalo wacho ni waweya ni wawuosa the kapa ni compensation otimore wacho ni compensation ni en yueyo wang to yueyo wang does not mean ni ng'ama no commit the act to waweyo scot free kendo wang'iya kanyo kako dhi to idhi otimo ng'o the same applies to japiny ma kao to dhi omuocho odonjo duka ng'ato to ochoko mwandu that was not the intention madhi choko mwandu okawo mtok ng'ato ma ringe barabara abina victim igoyi kidi kata gime just because by coincidence ing'e ni kanyo jomoko osegeng'o barabara to kichopo ni to kidi nitie barabara matiende ni e kinde ma koro ing'iyo ni ji dwa yudo ratiro winjo be ni ing'iyo bila ting'iyo jopiny ma bende seche moko notimo maundu makamano mane mawacho koro kik wang'i niya ni kwang biro kata wacho niya ni wang'i mano bila kende wang'iyo ji te mano bedo involved in this act mar hooliganism nikech ing'eyo ideally protest gin gik mobedo allowed by law ni watimo protest iseneno kata jo law society of Kenya ma winjo ko wacho ka ji okinyi sani kata ka gidhi e protest giting'o mafua gisedhi wang'o high court nikech ne court dhi mak paro no gi kanyo war mano emo miya wacho akwaya ni asit kaka watimo gini
gik mosetimore maricho nyaka walosi. Onge kama wanyalo wacho ni ng'ama otiyo makosa to wakawo wach ne wakete boka pe. Iwacho kanyo makara ahinya. Moja Julius karwa ketu akin korka kori Chudo ero koro sebiro.